Kama nanya osako jomatindo ni kanye nikech jomatindo manyo omiyo wabedo gi broad based ne to neno ka gima kargi olal mer mopogore kod jatend migawo mar pi Eric Muga ma ng'eni mbaka ma asebedo kawinjo ka jigo ahinya. Erokamano. Ing'eni kiwacho jomatindo to sirikand William Ruto kata William Ruto nyaka nang'eye en ni ng'ama jomatindo kendo kwa weyo kata mana sani sirikal manyo los mar broad based chien kacha neno dak sama ne ji the election ang'eni pande de ne bed ja UDA de no bedo senator nikech king'iyo jowate kata joma ne omi ticket kata joma no yombo kech William Ruto kumiji ticket wacho ne imi ticket kilure kaka yombo jomatindo no dhi e od bura mang'eny gi chama mar UDA kendo king'iyo kata joma no yombi ndalo cha no yombo joma dongo kabisa kendo joma okipar e piny Rift Valley ka gi piny Mount Kenya so nyiso ni sirikand William appointing positions not electing kata mana appointing ing'eni mondo titam pande ticket timio ng'ama samoro ja 8 years nyiso ni tuone instamera tiche to mano te gigo chalare nikech nitie joma obed appointed through ODM to nitie joma koro wadhi wawa tiek statement nan so gima temo wacho ni sirikand William Ruto kaka president marwa oero jomatindo kanye neno kaka nyitimo appointments iwacho ni kiwede gi Eric Muga ing'eni broad makoro wuoye broad based government yes anaparo ni Eric Muga nchen ng'at William samanyo kelo ji broad based to pande mosiepna jatende ing'eni nche kelo beji so kanyo to kanya duoko nikech nche gikelo ji de sama expert manye gimiyo wono pana gi jomatindo and gima ng'eyo gi ojendewa nitie kijana moro kama no kan chi wuothe weche mag jensi gi kabisa iluongo ni Oja South Nyanza nyono Oja South Nyanza koni teno kasa ne nyano ko kawe do ng'eny manche jotend jensi weche mag ng'anyo ino ka koro sano kawe kineno ka en ndege throughout niso ni o enjoy ber mar sirikal so gima duong' en ni apart from man kich majo ko individual gima duong' en ni ere ka wanyalo address unemployment mar yudewa e sirikand William Samoei mane chuny wach koro ka nikech kawuono agenti graduation ceremony semitimo University of Nairobi timo graduation mar on Friday to wan gi nyithindo mang'eny mag graduate actually chakra en gimoro 3 weeks na kanche chakra ji ose graduate every day ji graduate so the problem mar unemployment is too much VOJ and ngin ji tok nyal ndeki and ji tebo nyalo ministers and ngini ntie gimiluongo ni experience teach ke chanjo ka jawacho ni mama mboga dak no keto bed minister kena ng'ango dak no keto bed minister Victor gimana makata mana mondo chope level ni lendo ka ntie experience wan gi jolendo mang'eny motimo mosomo gi lendo gi to ntie kamikete ng'ato kalore gi experience mare mar teach so nyiso ni William Ruto nyalo ka ng'ato nikech samo agency ikete minister mar finance nikech samoro experience mari mar teach okoyie ni ran docket miluongo ni mar finance so kanyo benya ko yiere ni ojende nitie yes but a level mar samoro kaka medware teach samoro kanyo pokitiyo nikech ok yiri ya nikech kijana yiri ni kama mi docket ni bidi deliver nyalo mar ng'ate meng'eyo moko gi ng'ato not tik ng'ato nikech samoro nyalo miyo sako ka kon samoro sani mi ani ko itera bedo to attorney general to kasomo chike koro kone gi yira nikech osako ni youth manyo kedo ne sirikal ne yira no sako ni en glony machalo nade kamitere ni mondo dhi uti so mano mi aparo ni youth in terms of employment Eric Muga among the youth nje president yoni engineer Eric Muga en ngamo ng'eyo weche mag pi and ko kete kaka minister at least all represent youth e cabinet to no konego be ni cabinet no tebedo gi youth ana aparo ni mano president nosko so kwa ng'eyo generally koro youth mantiere piny Kenya youth ma Mombasa youth man Siaya and all that so wang'eyo number 1 president wacho gimoro mar about affordable housing kaka yude wanyalo chako tich kech ngene okinyal high school tindiki immediately nyaki chaka chela riade kata wan kata pande nyisikani ogoto kata wan wachako gi mtiko mono chako gomo chop kama chopen and pod be ontigi motimo mondo pod wadhi mbele gik modwa dhiye so yude wa ang'eyo ni president wacho ka pile ni nitie tije mang'eny mag lwedo to nitie tije mang'eny be ma yude mondo apply mondo kan nitie kech nitie sane nitie kalenda moncho gol ka kene nchinene mancho gol medwaro ni odhi nyaka piny luo kucho medwaro ni mondo ji dhi participate nti public participation mindiko youth manyo wachni en ministry of social protection aparo kanche mutua CS wuotho lando na jini ochiwo dates maji dhi apply tije moko ma lwedo manyalo tim kitimo kidhi e technical institution so nyiso ni jowate ok nyandike sirikal
but kan tiene nafas moro ma sirkal ochiwo ne yudhe mondo mi giyudi to yudhe mondo odhi apply kan tiere kamoro mawach ni yudhe dhi otim tije kata lwedo yudhe mondo odhi otim kech samoro tiyo ti lwedo no Nyasaye oketi kanyo oli to gimone okewa ni wacho ni gima Nyasaye ochano ni nyama na deko to kos moko timore so sama nya timo tije lwedo no for sometimes to Nyasaye no chano ni biro bedo waziri Nyasaye no chano ni biro bedo kata mana engineer kamoro kata director moro kamoro kech gigi te Nyasaye mo chano watewa kiak mono nya kama wantiene no keno nya chopo kawuono so jowo kikiyir tich ami wacho ni kasi ni kasi en tich miyudo minyalo timo seche go makelo ni chiemo onge pesa mar japeng gi pesa mar jandega gi pesa mar jiwakali gi pesa mar ng'ama lendo sama koro orade supermarket mutinga 1,000 to ng'ek mani gole tekni yude en inyalo gima duong ni odhiambo koro moto kidhi kech so long as in legal tender for exchange yes so pesa no setema address through one affordable housing program ni ino kikete jo achela ariade no keli minugo ni wax climate works ka yes. Kan teach ochalge nini kazi mtaani kwa vijana sani pod entiere Nairobi ka idoro ni next year odwa ni mondo odhi e pinje kaka Kisumu odhi e pinje ochak ringo ochak gi Nairobi ka ka Nairobi river ka oseywe maler kabisa nyiso ni kadiponi wa ochake koro next year to vijende biro bedo engaged e weche mag tije gi achiel ariyo adek so I believe ni by 2020 by next year at least vijende wabo chako bedo engaged tan gi makwayo ni kadiponi nyisi ni dhi kata mane no kelo tiji kas mtani ni Nyamasaria kata Kisumu to atne dhi aora Nyamasaria kikine ni timo degree ke ionge tich emomiyo angono ma obiro koro degree no bedo bedi riti to tim mamonde ke as long as ni ling pod dhi bedo ni koso pesa erokamano Philip angene ndalo moko kane wa bedo kodi studio kane uchano nyasi moro mar employability ne joma matindo kane wang'eyo pinje mag East Africa sirikal sani obiro gi policy moro ma CS mar labor ko tiyo kod pinje maoko ka thuolo nitiere